Ni koro wuonwa en achiel en Ruto. For now. En Ruto. Koro wadhi mbele gi man kik jopiny. Wuondruok ni wamondo wae. Dr. Mark, mana kama mantiere ka. To bende no wuondruok moro mantiere kin kae nikech watieko jatend piny Kenya mar William Ruto kod jatend piny America Donald Trump keto winjruok e weche gi mag thieth kato sani iwinjo ni ero. Omenda maromo kacha bilion 205. Mano bilion mantiere kar kacha sani koro chunge nikech wach modhi e doho. Data privacy e weche gi duto kama gintiere kae wacho ni yot mar chiwo nonro mag oganda e kinde ma gintiere kar kae ma obedo wach mari mogik e bonyer 30 machuok ahinya kwatieko Manyiso wasetieko rati orumo ko kunyal medo time to kare ko idolo roiga na ida wacho gino nyaki med dakika moro king'iyo gima koro Ruto gi President Trump nyo oloso e yor thieth en gima ber kabisa ne piny Kenya kendo oganda mar Kenya nikech nyoro nyowa ywak kabisa ineno gik makoro waywago ni kiani data privacy go e kinde manyo USAID kata NGOs mamoko timo tijini nyo koyo owacho mano bile nyo kagolo mano koro wach mar data privacy no ema ni court kaka chik dwaro nyaka wach ni oyo ng'ato sekelo wach wawinja ne gimo wacho to case no onge kuma bro dhi kamano mesha kodede